Winj Laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Twak mwadhi bedo godo kawuono en twak maber mokalo ma bende asewinjo simbe kaachiel kod ote mang'eny kotenore kod ranyisi ma kawuono wadwa ni mondo mi wawuoye. To moro king'eyo ga ni en chandruok mane. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa nitiere e studio odiechieng' ma kawuono. Kapok adhi matut mokalo yiena mondo mi arwake obo nyisowa nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage kae to en ema odhi miyowa twakwa ma kawuono. Machiegni daktari. Erokamano. Kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Ringa Village, Saria Primary School. Kanye kama aye. Kamano. Erokamano ahinya daktari. In e lony kata intiere kod lony e weche mag thiedho tuoche mag Koro an alony e weche mag choke kendo gi leche mwaluongo gi dho ngere ni physiotherapy. Kendo e physiotherapy ka an a private practitioner. An gi clinic mara ma, ar, ar, ma, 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 ma atiye ma kendo anene jotuo. Kamano. Chunyi deher mondo wago mbaka kotenore kod tuo mane kata chandruok mane gi odiechieng' ma jaberni? Erokamano. Kawuono adwaro mondo walosie e tuo mar sukari. To tuo mar sukari ni madwa ni mondo walosie, adwa ni mondo walosie e tho thudhno mamako lwedo to gi tielo. Mwaluongo gi dho ngere ni peripheral neuropathy. Mano ema adwa ni mondo wawuoye kawuono. Nikech waseyudo ni tuo mar sukari osenya sana kendo en tuo ma kodonjo e dend dhano to wawacho gi dho ngere ni en the non-communicable disease ma bende samoro obiro nikech gik mang'eny ma samoro nyalo bedo ni otimore no. To ka tuo ni osedonjo to wasefwenyo ni mondo mi owuogi ok obed tich mayot. Koro kendo kok otimne thieth makare e sama owinjore ma mondo sukari mantiere e dendi owinjore obed maintained, to koro onyalo nyuolonwa tabu mang'eny sana manyalo miyo koro iyud tuo maluongo ni peripheral neuropathy. To kendo kata kopogore gi peripheral neuropathy no bende, nitiere bende tabu moko ma bende sukari nyalo nyuolo, ma bende wanyalo luongo machielo ni wanyalo luongo kata ni waluongo ni foot diabetic foot. Samoro inyalo yudo kata kidonda bende nyalo bedo e tiendi ma bende ok nyal chango. Kendo bende inyalo yudo ni kendo kata kopogore gi mana neuropathy no, bende leche mag tiendi to gi mag lweti bende nyalo bedo gi weakness ma samoro koro ok nyal bedo ni tiyo. To kopogore gi peripheral neuropathy kuonde mawach mag lwedo gi tielo, to kendo diabetic ni bende onyalo kata mana donjo mana kana mana e wang'i modin wang'i mohiny lenses mag wengeni ma hinyre, ma bende nyalo mana chako kelo tabu. Kendo bende onyalo kata mana hinyo adundo mari magoyo remo, kendo bende kata gi kidneys magi, kendo mana kata mana kar cho mari to gi mago te nyalo bedo ni nyalo hinyore. To sana sana kawuono adwa ni mana mondo wakete maino kuom peripheral neuropathy. Kamano. Tuo sukari manego leche e tielo gi leche e lwedo kata gi yo machielo thudhno kata thuo thudhno mar tielo kaachiel kod lwedo kokalo kata kotenore kod tuo mar sukari. Maa en ranyisi kata maa en achiel kuom midhierni minyalo kelnwa kod tuo mar sukari. Kata kamano kawuono daktari ok wadhi donjo ahinya e weche mag tuo mar sukari kod weche ma kamago, wadhi donjo adonja e twak achiel kachiel. Chandruogni ong'eny marom nade? Chandruogni ong'eny, iwacho ni kopo nogik higa 2030, to tuoni biro mako ji madwa romo ji milion 665 e piny mangima. Kamano. Mano e projection mosemiye. Kamano. Koro lernwa Dr. Hamisi, seche mwawacho tuo sukari manego leche e tielo gi lwedo ma ang' nokel tho thudhno mane wawacho cha. Ang'o matimore e system? Ang'o matimore e lwedo? Ang'o matimore e tielo? Erokamano. Koro the normal level wawacho ni sukari owinjore obed ni ochakore 3 nyaka 8. 7 kanyo. 7 kanyo. Koro kogik 8 gi mabathe kodhi mbele to mano en malo. To kendo koduogo chien mar 3 bende mano koro bende en piny kabisa. Koro wan gi gima waluongo ni hyperglycemia kata hypoglycemia. To koro mano to kadwar donje ahinya matut sana. Koro gima adwa ni mondo atem wacho kawuono ni ei leche ei dendwa dhano ka wan gi gima waluongo ni the blood vessel, ligendre mag remo, to gi nerves bende wan godo, to gi leche. Koro gima timore e dendwa ka, ka sukari obedo ni nitiere malo sana mok obedo controlled, to sukari iloke mondo mi koro obed e dend dhano kaka bor. To koro kobed e dend dhano kaka bor, to boche gi Ibiro yudo nikech sukari bedo mang'eny ka entiere remo. To remo ringo e laini mantiere fududu mar remo. Koro ibiro yudo ni body dend dhano koro lokore to koro leche gine sukari go gibedo converted, gilokore to koro gibedo kaka boche maringo e ligendre mag remo. Koro ka giseringo e ligendre mag remo, tibiro yudo ni remo mondo mi koro ring mang'eny mondo mi odhi e tiendi piny kata mana e lweteni bedo geng'ore. Koro remo ok biro ringo ka koro chirore achira. Manyisore ni koro wan gi nerves ma waluongo nerves ma mabiro winjo ni manyalo miyo iwinj lweteni ka ringo. To ka koro remo cha oseringo ni koro ok oding maber, ok oring maber kendo ok odonj piny maber, to biro yudo ni nerves ka koro biro koso remo. To nerves ka ok okoso remo, to ema biro koro biro nego nerves go. Ni nerves ka chako tho nikech gima feed gi en ni oxygen mawuok e remo cha. To oxygen mawuok e remo, remo koro osebedo ni nitiere matin. Namba ko, remo osebedo matin. Koro ka nerves ka osetho, to leche mowinjore bed ni bedo motegno ka remo ka nerves ka otegno, to leche ka bende chako bedo ma weak. Aeto kendo nerves go bende ka koro ok gin sensitive ma sana, to ibiro yudo ni kata kapo ni ng'ato wuotho to onge gi balance makare. Kendo ibiro yudo ni kata kowuotho to onyalo po mana kogo tiende e stool kata mana e kidi mantiere. Otuome gimoro. Otuomo gimoro. To koro kidonda chako, kidonda nyalo chakore nikech weakness cha bende nitiere. Koro ka kidonda cha ochakore, to koro Adhola. nikech remo ok ring ma haraka haraka ma chop maber, to koro nyuolo gima waluongo ni foot diabetic foot. Koro en kidonda ma koro chango ne biro bedo matek. Koro emomiyo adwa ni mondo koro wawach ni to koro peripheral neuropathy ni to gi kendo weakness madonjore nikech mag diabetes ni owinjore bed ni wabed gi kare mondo wang'e. Koro wan kawuono wan gi picha ma adwa ni mondo wawach ni to diabetic neuropathy ochalo nade. Koro picha ni kwang'iye to en picha mar tielo mar dhano. Koro ka en tielo mar dhano, to maneno ka machalo mayelo ni, ma e nerve. Tineno kaka nerve ni, gima blue kani maringo gi piny kani, ma e blood vessel ma miyo nerve ni remo mondo mi obed ni en gi mjing'o makare. To koro, ka koro remo ni endi, remo ni endi kaka koro ko compare ka, ma e normal blood vessel, Ma kaka koro maler, maler, maonge boche. Kendo king'iye maonge boche. To ma ka koro icheke, to wawacho ni nitiere reducing blood flow. Reducing blood flow nikech koro boche gi osedinore iye kama kata king'iyo kaka remo koro ringo ka, to remo osechako bedo matin e blood vessels gi. Koro ka remo ni obedo matin, tema biro hinyo nerve man kani. Koro nerve ni chako tho nikech ok oyud remo makare, ok oyud oxygen makare. To ka nerves osetho, to leche mantiere ka mwaneno kagi, leche gi be koro ok bed ni koro gibed gin gi mijing'o motegno. Koro mano biro miyo wayudo koro gima waluongo ni diabetic neuropathy. Koro diabetic neuropathy ni kosechopo, tibiro yudo ni ka koro kata kiwuotho ok inyal wuotho maber. To ka en e lweti, tibiro yudo kata ka koro lweti kidwa ni mondo imul gimoro, to iwinjo awinja ka in gi numbness, sensitivity bende nitiere mang'eny, iwinjo ka owinjo ka gima chuore achuoya. To mano nyalo bedo koro miyi nyalo miyi tabu mang'eny. Kamano. Hapa ni picha ma piny ni bende pod medo leronwa mana wechegi. Normal blood vessel. Koro picha ma piny ni bende, ma nyisowa ni en a normal blood vessel. To mane iye kani, maneno gi oko kani, maneno gi, ma, ma, maneno, maneno gi an, ma is, ma, ma nerve. Koro kineno kaka koro blood vessels ni nikech osehinyore, ineno kaka nerve makani koro obedo abeda exposed nikech gini koro osechamo, osehinyore ma koro kata koro ok en gi connectivity ma continuous. Ma en nerve to blood vessels ringo gi oko ka. Koro ka blood vessels ma odinore, ma odinore, to iyudo ka koro omuoto osebedo ka. Manyiso ni koro nerve ni ok en gima ringo, machalo ka en stima, to waya ong'adore. Ochot gi kamoro. Ochot gi kamoro. Koro kata ka koro biro supply impulse to ok obi makare, ma smooth maber. Kamano. Ileronwa gima winjore maber mokalo Dr. Hamisi, nikech wachonwa kacha ni en boche ma bende dhi to dino ligeche mag remo. To e chenro mar penj laktar ka wasega puonjore ni gimoro amora ma ok yud remo, mano en gima tho. Kamoro amora ma remo ok chop e yo makare, kanyo e kama ang' notho. Opimonwa maler gi picha ma bende onyisowa kacha kaka remo onego bed ni ringo kod kapo nono ni koro remo ok ring maber to wadhi bedo kod chandruogni. Kamano. Ileronwa kacha ni en chandruok mang'eny mokalo kendo en kwan manyalo buogo ng'ato. Ok ang'eyo ni kapo nono ni wanyalo fwenyo ni obiro kapok ochopo, kata ranyisi ma ka ng'ato oneno to nyalo chich ni nyaka bedi ni koro asechako bedo kod thudhno mag tielo kaachiel koda ka lwedo nikech tuo mar sukari. Namba achiel, nyaka ng'ato bed kod tuo sukari mondo mi obed gi chandruok. Yes. Kata kapok adhi kanyo, nikech wawacho diabetic neuropathy ni, to kendo waseneno kaka koro boche ka osedinore kuonde ka. Koro boche gi kodinore ka zaidi, to e tiendi piny ka, to wanyalo yudo gima bende waluongo ni deep venous thrombosis. Remo nyalo poto piny ka. Koro remo ni bende kopoto piny ka, to nyalo chako ringo mokadho e leche mag tielo modonj waluongo ni veins, mochako donji modhi e heart mari. Kendo kogik e heart kucho, to wanyalo yudo gima waluongo ni heart attack. To bende kodhi obo mari, to wanyalo yudo gima waluongo ni pulmonary edema. Ningeche koro biro block, remo ok donj ei obo mari maber. Koro mano nyalo miyo koro yweyo nyalo bedo ni koro nyalo bedo matek kabisa. Koro gima itemo penjo, temo penjo ni ere ranyisi mwanyalo fwenyo? Moro kapok wachopo e ranyisi, daktari, nikech kelo kar wach remo mapoto manyalo ringo madonje e adundo, madonje e chuny, remo ni kata clot ni bende nyalo chopo kata e obwongo, ma bende nyalo kelo chandruoge mopogore opogore ne oganda. Ma be nyalo miyo iyud stroke, ma bende pod biro miyi ng'ol mar badi, minyalo yudo ni koro tiendi onge gi ngufu, badi onge gi ngufu, to nikech ochakore nikech en nikech diabetes. Tuo mar sukari. Kamano. Tuo mar sukari, nitiere kaka oluore, nitiere kaka ogangore mapek. En Ogangore mapek. Oluore namo yiech kamano. Iwacho ni oluore namo yiech. Wang'eyo ni ranyisi ma ka ng'ato oneno daktari to onyalo wacho ni nyaka bedie ni chandruok donjo kata luro biro ka. Koro ka ng'ato osebedo ni en gi tuo mar sukari, to ochako winjo ka pins and needles, ka winjo ka tiende lwete ne chuore chuore. Ka gima sindan ka gima chuore. Sindan chuore. Aeto kendo bende konyalo winjo ka lwetene nyalo bedo ni nigi weakness, kata bende kopo ni tiendene nyalo bedo ni nigi weakness. Aeto kendo bende onyalo winjo ka gimoro samoro seko tiende, seko tiende. Aeto bende inyalo winjo ka nitiere baridi, iwinjo ka nitiere tiendi ng'ich ng'ich moro. Ng'ich tiendi no ng'ich seche mang'eny. Aeto bende inyalo winjo kata kopo ni samoro stima ringo, chalo chala ka gima ringo e tiendi. Mano manyalo kelo ni inyalo winjo ka nitiere. Koro kaka picha ma wan godo ni, picha ni biro nyiso, ibiro winjo kopo ni in aina gima chuo ionge, tibiro winjo ni gik moko chuo tiendi. Koro mae mwaluongo ni pins and needles. Aeto ma ibiro winjo ni kagima mach tiendi wang'o wang'. Tiendi wang' awang'a. To king'iyo ni chenro to mach nitiere ka, to mach onge. To ma ibiro winjo ka ng'ama ng'ato guonyi, tingling, kagima iwinjo kagima gik moko lagi. Gik moko lagi. To mano to ing'e ni in gi tuo mar sukari. Mano biro nyisi ni chal kagima peripheral neuropathy osechako donjo kuomi. Aeto ma ibiro winjo ka painful, in gi rem, to lakini tiendi ng'ich. Tiendi ng'ich ang'icha. Tiendi ng'ich ang'icha, to bende king'iyo ni pi mopukore kanyo to onge. Aeto ma ibiro winjo ka gima koro stima ringo e tiendi, stima ringo e tiendi. Koro mano nyalo bedo ni in gi chance ni isechako yudo diabetic neuropathy. Gi kama wantiere ni ma waneno ranyisi gi, dibed ni ranyisi gi biro nyaka e lwedo bende, nikech ne wang'iyo tielo kaachiel koda ka lwedo. Gima timore e e E tiendeni tiendi ka. Nyalo timore bende e lwetini. To ong'eny sana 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 e tielo. Tielo ong'eny zaidi. Kamano. Moro kapok wadonjo mondo mi kaka nileronwa mokwongo cha, kaka remo ok ring e yo makare nikech boche modhi mopong'o leche kod weche ma kamago. Bende ng'ato nyalo yudo ranyisi gi kata ariyo adek dichiel, koso en ka en achiel to en achiel no, koso gibiro abira te Ginyalo biro continuous. Ginyalo biro continuous. Ginyalo biro bira onyalo chakore gi pins and needles, kowuok e pins and needles tichako winjo ka koro ochako biro gi burning. Tiendi wang'. Tiendi wang'. Aeto kendo chako biro ka koro gimoro iwinjo ka gima muli muli. To onyalo chako duogo e pins. Onyalo duogo e pins. To adwa ni mondo aken jopiny mondo ong'e ni to samoro ang'o momiyo ong'eny zaidi e tielo mopogore gi lwedo. Wamake kanyo ka waduogo nyaka Ramogi Ajwang' to daktari dhi pimonwa gimomiyo ong'eny e tielo kopogore kod lwedo. Aseyudo penjo ni mang'eny mokalo ni awinjo ka gima gik moko chuoyo i tiendena, samoro awinjo ka tiendena wang', awinjo ka tiendena ng'ich, oling' thi, aero chandruok machandi. Kawuono daktari pimonwa to en ang'o gini monego bed ni itimo. Kata kamano ka waduogo to wang'iyo gimomiyo ong'eny e tielo ka ipimo kod lwedo. Kik isudi. Ee Mungu, Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial star 811 star 404 hash to get E Mungu as your skiza tune. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo ni mabuda. Koro mwan mabuda ni gi rieko mwan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng no ema osekelonu sida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwasi Rajabu Owarga Chieng. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. En ang'o motimore ne nyakoni dichiel ka? Pari? Pari nyathina, pari! Pari! Pari nyasacha! Un pachu chandre ahinya kuom gimoro manono ka. Dana, koro romo. Ok ine ka in iwacho gik maricho kae? Samoro gik miwachogo nyalo bedo ni ok chwanyi kata matin. To bed king'eyo ni wan gichwanyowa. En ang'o motimore ne Pari dichiel? Nyalo bedo ni gigi te otimorena nikech nawuoyo marach. Nyasaye akwayi ni mondo in iritna Pari. Jumani e rogo mar nyithindo. Machungwa gi rabolo kik iweyawa mama manyaka ne didhi e chiro. Na mimi nimeamua usafi kutajataja. Mama nifunze usafi. We say thank you. We say please. We do not interrupt or tease. Kik rogo mar nyithindo bayi ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Sukari mane tielo gi lwedo kata thudhno mar koda lwedo mikelo kod tuo mar sukari. Kane wadhi e kata ranyisi mag ang'o momiyo ong'e tielo kod daktari? Niya, ibiro yie mondo ati gi dho ngere matin. Wawacho ni e badi wan gi gima iluongo ni anastomosis. Anastomosis tiende ni blood vessels mantiere kagi gikadho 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 oluorore nyadi mang'eny. Ging'eny. Ging'eny. Koro inyalo yudo ni kopo ni pande moja komachielo ok yudi tinyalo miye gi komachielo. Koro mano mwaluongo ni anastomosis. Koro ibiro yudo ni mano miyo lwedo bedo ni en ok oyude sana kopogore gi tielo. Aeto kendo lwedo bende chiegni gi gadundo mari. Ok en mabor ahinya gadundo mari kaka tielo. Aeto lwedo bende ibiro yudo ni ok ochuno ni mondo obed abeda ni en piny seche te. Sache moko inyalo ting'e malo, inyalo koro biro miyo remo nyalo ringo kendo haraka haraka kopogore gi tielo. Ibiro yudo ni tielo ni piny bor sana gadundo mari. Aeto kendo gravity teko mar piny ywaye zaidi. Koro mano emomiyo. Aeto kendo ibiro yudo ni tielo bende samoro owuotho to ogore kuond mang'eny kopogore gi lwedo. Kamano. Oh, kare matimore kanyo nikech lwedo nitiere kod leche mang'eny mag remo. Mag remo. Gigajore ma Gigajore ginuoya mang'eny. dinuoya tielo to Eh. gin agina maka maka. Ai, tielo to meke tin ok ong'eny. Emomiyo iyudo ni kata mana ibiro yudo ni rate mitimo ing'ado godo tielo kopo ni tielo ni malo mopogore gi lwedo. Lwedo mondo mi yud lwedo ming'ado sana tin kopogore ki compare gi mar tielo. Magi gik momiyo ni anastomosis of the blood vessels. Mamiyo koro onyalo remo nyalo ringo koni gi koni, onyalo kodinore gi koni to onyalo chako ome gi koni komachielo. Tielo ma ing'ado mang'eny no ne pok atudo gi mano to koro kawuono imiyo ang'eye. Erokamano kuom miyowa puonj ma kamano Dr. Hamisi. Jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni, namba achiel jogo mantiere kod tuo mar sukari. Kamano. Kwa dhi nyime jogo mantiere kod thuolo mamalo, Jok man gi overweight, ratil mamalo mar ratil del. man malo, jok man gi pressure margi ni malo. Aeto kendo jok ma bende samoro nyalo bedo ni gin gi gik mwaluongo ni autoimmune. Bende nyalo yudo problem aina gi. Kamano. Autoimmune tiende ni dendi gore gi dendi. Nyalo yudo. Ma bende kelo ga chandruoge mang'eny mopogore opogore. Mopogore opogore. Koro wantiere kod jogo mantiere kod chandruok ma dendi gore gi dendi, ratil mamalo mar del, ma ato dakteche chiegni te mabiro ga e chenro mar penj laktar wuoye ga ratil mamalo mar del, kaachiel kod tuo mar pressure. Aeto kendo jok mafuong'o ndawa. Samoro ng'ato nyalo penjo to kifuong'o ndawa to ang'o matimore? Seche mifuong'o ndawa to donge nitiere nicotine cha donjo ei remo nikech gicha ringo ei remo. Koro seche mo nikech seche mifuong'e to odhi e obo mari. To obo kucho emwatimo e oxygenation of the blood. Koro ibiro yudo ni kodonjo to obiro nicotine cha tuoyo tuoyo ligendre mag remo. Koro ibiro yudo ka ligendre mag remo kosetuo. Koro ok Kato gimich. Koro gichako bedo mamich. Koro ka gisechako bedo mamich to nyalo hinyo kaka remo ringo kendo nerves ka nyalo koso the blood. Aeto kendo nitiere tuoche moko mwaluongo kaka iluongo ni Guillain-Barre syndrome. Guillain-Barre syndrome tiende ni ichako tho gi tiendi, ichako tho gi e tiendi ka idho malo. Kendo ichako tho gi tiendi ka nerves mag lwetegi chako tho karingo kabiro malo. Mago bende nyalo yudo gima waluongo ni peripheral neuropathy. Kopogore gi diabetes. Kamano. To kawuono to wan awana gima hinyo mar diabetes. Mar diabetes. To en gi weche mang'eny mokalo mana kaka ne wawacho cha nyakwar Ramogi Ajwang'. Emomiyo ber ka wapimo sukari, sukachi chal nade? Nikech moro ka ifwenye chon to nitiere kaka inyalo chako ng'iyo kaka idak e yo makare kik ochop kama koro lweteni tho thudhno, tiendeni tho thudhno nikech remo ok nyal ringo machop e yo makare. Seche ma mano timore, iwinjo ka daktari wacho ni thuolo mag mondo mi iyud chandruoge mamoko kaka ng'ado tielo thoro bedo malo kopogore kod mag lwedo kaka nipimonwa cha daktari. Dagombo mondo wadonje weche mag diagnosis kata kaka ipimo mondo mi iyud ni ma te chandruok nikech tuoche mikelo gi sukari to ng'eny e del. To kata kamano, yiena mondo mi aduoki chien mana kuom nus dakika. Nipimonwa kacha ni samoro piny tielo bedo abeda mang'ich thi, samoro bedo abeda maliet, ha? Samoro iwinjo ka gima sindande chwoye kod weche ma kamago. Nikech remo nok ring e yo makare, remo ok chop kacha. Ang'o motimore ka emomiyo gigi timore e tielo ka? Gimomiyo gimotimore kacha, manyisore ni sukari nego cells mag nerves kong'eny sana e del. Koro konego cells mag, mantiere mag del go, tibiro yudo ni kaka nerve en gima oringo aringa koa malo karidore piny. Oaye obwongo obiro e spinal cord koridore kobiro piny. Koro wakaw ni problem omakore e bwo chongi gi malo, nerve ma kanyo no ohinyore. Koro ka nerve no ohinyore, tibiro fwenyo ni ka koro obwongo obedo stimulated, spinal cord stimulated, to owinjore bed ni oringo kobiro nyaka piny. To koringo kobiro, to iyudo ka nerve cha osecham. Koro iyudo gima waluongo ni short circuiting. Short circuiting. Koro short circuiting no, en ema koro okelo, en ema koro okelo numbness cha. En ema koro kelo pins and needles. En ema koro winjo ka gik moko, nikech owinjo kobiro to olal, obiro to olal. Koro chalo gari momor to ok nyal mor mondo brrrr. Iwinjo komor to oyukni, oyukni, oyukni. Kamano. Mondo mi itim diagnosis, daktari, mifweny ni en ma, Nikech tuoche mikelo gi sukari ng'eny. En ma to ok en ma. Ma mako lwedo kaachiel koda tielo bende ng'eny. Mondo mi itim diagnosis miwach ni en ma to ok en ma. Thothne utimo diagnosis nang'o? Diagnosis mwatimo achiel watimo gima waluongo ni physical examination. Isekawo historia mar jatuo, isewinjo kaka obedo, osebedo kaka orito sukari mare. En gi kama ondike sukari kaka sukache cha behave. Osendiko ni mibiro mineno. Koro ka jatuo ni osebiro, obiro tibiro ibiro ibiro cheko ni to kikawo kikawo ma waluongo ni patella hammer to i patella hammer ni kikawo gima chalo kaka pin kama tichuoyo godo mos to obiro koni ni daktari awinjo kod ok awinji to kendo kata kichako iloko wiye ni irab kama obiro koni ni owinjo kod ok owinji kokamano kendo kata kikawo kitamba mayom wacho ni kikawo kitamba mayom kaka ma kaka ma tirab godo kama to obiro koni gima owinjo obiro koni owinjo kata ok owinji koro ka ok owinji tibiro fwenyo ni jatuo ni osechako ni osechako yudo numbness to gi peripheral neuropathies go aeto kendo gima bende wanyalo timo zaidi apart from physical examination watimo gima waluongo ni nerve conduction studies so nerve conduction studies no koro ibiro kawo ka en ibiro kawo nerve ka nerve ikete e machine ting'iyo ni to nerve ni Oringo nang'o? oringo nang'o To chal to bende nade? to bende bende ayudo bende ayudo complete circuit ni gino oringo mogiki to obiro nyisi e machine kacha ni gini odhi to ok To ogiki ochot gi kamoro. ochot gi ka obiro nyisi momiyi specific nerve no koro mano wabiro timo ne nerve conduction studies kamano Omama gin yore ariyo madongo ma utiyo godo. Yore gi gin accurate nikech ing'e ni wasebedo ga kod wach mar misdiagnosis thothne. Gin accurate kamano gin accurate kamano Koro seche misefwenyo ni ma a nikech samoro ok onyal bet ni owinjo sindan kata ok onyal winjo pin ma ichuoye godo. Bende nitiere possibility ni onyalo winjo fedha kata kitamba mayom. Mano emomiyo watino gi gimo Itimo magi duto te. Timo mago duto te inyalo timo fedha inyalo timo mayom ichalo machuoyo no aeto in be ibiro neno king'iyo to ibiro neno ni to kata mana skin color mar, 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 mar tiende no chalo nade ngozi ne no chalo nade Ngozi no thoro chalo nade? Samoro inyalo yudo ka en scale ochalo ka gima en gi kalagakla kalagakla en rough aeto samoro be inyalo yudo kata ka koro osechako change color ka ne en ng'ama bende rabuor to ochako biro ka kuma koro odwa bedo man gi dark patches marateng' rateng' kamano Ma rangi mar itielo bende nyalo nyiso ng'ato ng'ato ni nitiere chandruok nitiere kamoro ka. chandruok kamano Thothne gini timore ga ka chandruogni osedhi ahinya koso mana ka koro kochako Dr. Hamisi. Anyalo wacho ni seche ma sukari chakore to samoro magi ok nyal biro koro magi biro koro magi are advanced stages magi koro complications mabiro nikech diabetes cha to kaka natemo wacho cha complications go ging'eny to ma mana achiel kuom complications to ka gin gik mobedo controlled ma sukari obedo controlled ikete en aena normal levels to koro ibiro geng'o mondo kik iyud complications mwawachogi kamano Nagombo ni mondo mi wadonje weche mag thieth to thothne iwacho ga ni muony yedhe sukari achiel kuom yore ma inyalo geng' godo chandruogni bende kaka nipimonwa cha nyaka irit dendi e yo makare ka en ratil mar del nyaka ing'i ni ratil mar dendi chal nade kod weche ma kamago to bende wantiere kod yore mamoko ma ok ti kod yath ma inyalo kony godo wechegi. Very good. Ruth, mane ma kawuono adwa ni mondo jopiny owinji. Waluto gwal e pige. Kawuono ema omiyo adwa ni mondo jopiny owinj ma. Seche ma wan gi gima waluongo ni lifestyle disease. Lifestyle disease ibiro yudo ni samoro ok en gima inyalo thiedhi. Ma wach ni thiedhe ni koro chango rumo. Tibiro yudo ni kaka jotuo man gi tuo mar sukari gibiro muonyo yath gibiro muonyo yath koro samoro kaka an a physiotherapist ibiro fwenyo ni sama koro gibiro mondo mi gibi ginena ibiro nena e last stage ma koro iyudo wacho ni koro wadwa ni mondo watem atema ma to gima watemo wacho sani gi gima bende kata sirikal dwaro sani en ni mondo lifestyle diseases nyaka gibed abeda treated sama wafwenyo ni in gi diabetes kawuono wadhi e osiptal to wasefwenyo ni in gi tuo mar sukari ibiro keti e yien mowinjore bed ni imuonyo aeto waketi ichako timo lifestyle control measures mabiro geng'o mondo mi kik tuoni o escalate mwagik e diabetic foot, iyud neuropathies mwawacho ka. Ma nyaka ichak achaka thieth immediately. Koro nyaka ichak thieth mondo ka en kaka e physiotherapy, waketi e physiotherapy chako timo mazoezi. Nikech physiotherapist en daktari molony e laini mar timo exercises ne jatuo ng'ama dende ok winj maber. Koro exercise gi biro konyo ma control sugar levels maki. Ka sukari ne ni malo, to biro duoko, obiro keto sukari cha nyalo bedo e level maber manyalo konyo, ma biro yudo kata koro yath kata kitiyo godo to ok iti gi yath mang'eny zaidi. Nikech yath bende kitiyo godo mang'eny zaidi to bende nyalo also hinyo dendi. Nikech yath en, wawacho ni drugs en poison. To kendo en drug. To kimuonye mang'eny zaidi, tibiro nitiere kidney meki nyalo hinyore, liver meki nyalo hinyore. To ka koro itimo orako makare gi jalony makare, tibiro yudo ni koro ok iti gi yien mang'eny zaidi kaka nowinjore iti gi yien ka ok iluwori gi jaorako, ja physiotherapist maber manyalo konyi. Koro mano adwa ni mondo jopiny owinj mano makare. Ni ka in gi jatuo tuo mar sukari, to owinjore ing'e ni seche man gi tuo mar sukari ni owinjore obed ni oketa e orako makare manyalo timo mondo mi kik sukari chacha idh malo, mondo mi kik ayud ni anyalo yudo muscular weakness, anyalo yudo peripheral neuropathy, to bende ok anyal yudo kata mana kaka cataract ma wawacho ma samoro Mar hinyo- wang' no. mar wang' cha. Nyalo bedo tabu. Aeto ibiro yudo ni kata mana samoro inyalo yudo kata samoro ka joma joma timo kidwa timo hera, tibiro yudo ni ng'ato koni ng'ane to kawuono tindo ok otegno kaka ne en chon. To mano nikech osefweny ne en gi tuo mar sukari. Koro ibiro yudo ni kata hera ok inyal timo e yo makare nikech tuo mar sukari cha ose affect the nerves manyalo konyo mondo gik organs mag timo hera ka oti makare. To mago te ka koro waduoko sukari cha piny, quality mar life ni ng'ani biro dhi ni malo. Obiro winjo ni ngimane biro bedo makare. Aeto kendo kata kidonda mowacho ka biro bedo controlled. Kamano. Wakawo yweyo nyakwara Ramogi Ajwang', waduogo bang' thuolo machuok mokalo. En lokruok mage ma ng'ato nyalo timo weche mag lifestyle? Iwinjo ni ratil mamalo mar del, iwinjo ni weche mag fuoto ndawa, iwinjo kacha ni seche ma intiere kod tuo mar sukari to ok imadh yedhe sukari kaka dwarore kaachiel kod mago duto te. To weche mag physiotherapy gi gidonjo kar kanye kod jagono mosebedo kod tho mag thudhno e lwetene kaachiel kod tiendene. To bende onyalo rumo chuth, to bende inyalo thiedhe, kothiedhe bende onyalo duogo. Mago gimoko mathoth e kidieny mar adek, kik isud kata matin. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through ancient temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Ing'e gimotimre? En ang'o? Polis ogocho ne Sanju mondo en odhi e station. Nang'o? Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. If the victims were already verified by the Kenya National Commission of Human Rights, why is the so called panel introducing a new and unlawful authentication process? Moko kuom joma noyudo hinyruok kod lal e kinde ng'anyo ywak ne aput mar chudo e wi chenro mar yudo omenda margi. Lipot mar TIFA oyango duond bura mar ODM kaka duond bura ma humbe lach mokalo kipimo gi duond buche mamoko e pacho ka. But you come to Nairobi in 8 hours and then you get stuck for 2 hours in traffic. That is the problem. We are going to turn Nairobi into a 20-minute city. Sirikal mamalo kod mano ma kaunti ma Nairobi chano mar gero geche makalo e bwo lowo matieko dhungruok mar geche kod dhano mantiere e boma ma Nairobi. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Niwinjo kama nawe amake godo weche mag lifestyle, rateke mag del kata kaka ligeche mag remo ringo, kaka inyalo ng'iyo ratil mari mar del. To kopogore kod mano, po nono ok itimo magi duto te, iwinjo midhierni kaachiel kod chandruoge midhi bedo godo, daktari opimonwa maber mokalo. Wang'i ane kar lifestyle ka daktari. Ya kar lifestyle ka, wabro dwaro mondo kopo ni in ng'at ma nyalo bedo ni ratil mari ni malo, ma bende wabro timo itimo gimiluongo ni BMI. Koro kosetim ni BMI wabro fwenyo ni to kopo ni height mari to gi weight mari go chalo nade. Koro wabro keti mondo mi nikech ok en gima bende ithiedho gi physiotherapist kende. Nitiere jomoko bende kaka nutritionist, physician bende biro tiere nitiere on board ka. Koro wabro ketie exercises minyalo timo ma bende ok bi inyi. Nikech seche ma koro sukari ni osedhi malo to samoro kata chokeni bende bedo mayom yom. Koro kidhi timo rako ma man malo zaidi ma ok obedo regulated, samoro nyalo end up badala mondo mi koro ibed gi tuo mar sukari to kendo koro kata chongeni bende nyalo bedo ni nyalo bedo nyalo kethore. Koro wabro advise ni koro nitiere exercise mowinjore mendo inyalo timo gi daktari ma biro konyi mondo idhi godo maber. Mar ariyo, wabiro advise wuoche mowinjore bed ni irwako. Koro badala kinyalo rwako wuoche kirin gi wuoche manyien ming'iewo, to kopo ni ng'ama rwako wuoche namba 8, to wanyalo advise ni mondo mi kik ihiny tiendi. Ng'enda inene kinyalo yudo namba 8.5 kata namba 9 mondo mi tieli obed ni nitiere thuolo ma koro tielo ok dire zaidi. To e wuoche mowinjore bed ni in godo ni, wabiro tiyo gi ng'at mwaluongo ni orthopedic technologist. Orthopedic technologist ni nyalo bende wuocheni ni inyalo und ni wuoche man gi sponge e tiendi ka. E tiendi konyono piny e tiendi ka to kendo gi wi tiendi mbele ka. Mondo mi koro kiwuotho to pien mar wuoche kik di tiendi mit inyalo yudo blister. Nikech kiyudo blister tibiro yudo ni koro pain to kendo gi rem biro bedo mang'eny kendo nyalo lokore mobed marach. Ma koro ibiro yudo ni samoro koro kata wuoth nyalo tami. Nikech ibiro yudo ni gima timore sana ma waseneno, ibiro yudo ni jotuo mang'eny man gi tuo mar sukari gin gi del maduong'. Ang'o miyo gin gi del maduong'? Ibiro yudo ni tiende kacha osechako bedo malit. Koro ok odwa ni mondo owuothi, odwa ni mondo koro kata kowuotho to owuotho awuotha mos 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 nikech tiende cha koro lit. Gima kelo mano en poor footwear. Koro wayud wuoche maber man gi sponge e tielo kanyo ma be kobiro ir physiotherapist ema biro advise ni mae gima owinjore bed ni wayudo mondo okonye. Namba 2, wabiro advise mondo otim exercises mag tielo mabiro konyo leche mag tielo ka obed motegno. Wan gi gik mwanyalo timo godo simple exercises ma waluongo ni TheraBand. En gima nyalo ma waluongo ni a whole gym. Gym kamothiseni. Inyalo timo kode exercise mag tielo ma inyalo maka maka to ibed abeda e kom tiywaya ywaya, itimo atima exercise. Exercise mayom ma ok miyi strain bende ok ihinyri kendo in safe. Kendo in safe. Koro mago gik ma kibiro kidhi ka ir physiotherapist obiro eleza i kaka inyalo timo. Namba ariyo, obiro advise ni kopo ni samoro nyalo bedo ni wang'i nyalo bedo ni in gi shida to wabiro teri mondo idhi ne Laktar mano. laktar miluongo ni ophthalmologist mondo mi ibed ni in gi vision makare. Nikech seche ma in gi vision makare to kata kiwuotho to ok ibi wuotho kigorie kuom gik moko manyalo hinyo tielo mwadwa ni mondo wa protect cha. Mar adek, wabiro hakikisha ni bende diet mari ineno nutritionist mondo okonyi gi diet mari mondo mi kik icham chiemo nikech da balance diet to nyaka icham achama balance diet kata chiemo mag sukari pod ibiro chuni nyaka icham nikech nyaka icham achama balance diet mondo mi kik ibed ni inyalo bedo prone to infection nikech ka ok ibi yudo Kigolo sukari ni te, te to ato ibiro gini- inyalo yudo infection. Nikech yore mopogore opogore mag chiemo bende nitiere gi obed kuon, obed omuogo, obed mchele, nitiere gi sukari. Nitiere gi sukari. Koro ibiro wabiro advise ni nyaka idhi ne nutritionist. Aeto kopo ni nyalo bedo ni jatuo ni osechako bedo ni samoro nyalo yudo ni en gi balance problem. Aeto en gi gait problem. Wabiro train kaka onyalo wuotho ma kowuotho to owinjo ni en gi balance makare. Ma bende kobiro to wawuotho ni to owinjore kaka owinjore bende iwuotho wakoni inyono gi tiendi titing'o mondo wapuonje kaka onyalo balance. Aeto gi gait mare kaka owinjore bende gait en tiende ni kaka owinjore bende owuotho. Kaka inyono piny. Kaka onyono kaka piny. iwuotho. Samoro inyalo yudo ni koro onyalo nikech oonge gi balance makare, ochako wuotho ka tiendene osekeyo kawuok oko. Koro kiwuotho ka tiendeni osekeyo kadhi oko, to ng'e ni chongeni, gi hipni, gondini biro chako hinyore. Iketho. Biro chako hinyore. Koro magi ki jatuo biro mopangne gi gigi gi jalony makare, to quality mar life mare biro bedo ni obedo improve. Koro kata ka ok wathiedho diabetes cha norumo, to bedo control. Aeto mogik ma wanyalo wacho machielo en ni koro ibiro hakikisha ni circulatory system mare e tiende kacha remo ok opoto manyalo miyo oyud gima wacho deep venous thrombosis manyalo kelo problems mang'eny sana Poto ne mag remo jatuo kod weche ma ne kamago. jatuo ni. Daktari wathoro ga aboduogo e exercises mana matin ma ng'ato nyalo timo dala mondo mi oyud kaka onyalo konyore po nono ni entiere kod tuo sukari mondo mi wageng' chandruok mar tho thudhno ni. Wantiere ga kod wach moro ma bende iwacho ga ni kadichiel samoro kisedok dala to ber kiting'o tiendeni malo kata kapo nono ni en kama obedo raised matin, mulna mano bende matin. Kato kata kapo ni itimo exercises kaka mag ywayo tielo gi, magi onego bed ni itimo didi kata marom nade e odiechieng'? Okay, exercise gi magi nyalo timo didek kata ding'wen e odiechieng'. Odiechieng' nikech ok otek. Ok gin exercise matek. Aeto ng'ato ka ng'ato itailor-ne, ilosone exercise moromo kode gi kaka entiere. Didek e odiechieng' ma dakika around 15. Mano nyalo timo ma dakika around 15. Gimomiyo wawacho ni tielo kibedo piny to kopo ni inyalo temo mondo iting' tiendi malo, en ni kwasefwenyo ni in gi gima waluongo ni poor venous return. Manyiso ni tiendi kibedo piny to tiendi kuot. Remo ok ring maber. Remo ka ok ring maber, nyalo bedo ni nitiere kaka leche. Wawacho ni the calf muscles gi. The calf muscles gi. Mano is the second heart. En adundo mar ariyo. Pichani kaka wang'iyo ni, tielo ni okuot. Koro ka tielo ni okuot, ibiro yudo ni ka remo obedo ka kuom seche mang'eny, kuom seche mang'eny. Kapok odok. Kapok odok. To remo no koro biro wuok, pi mantiere ei remo, biro wuok e ligendre mag remo, to gibiro e leche. Gibiro e leche. Ema koro kata kidiyo tibiro neno ka dielo no Ofuonyore. ofuonyore. Kokamano to kata orambore aramba kata diruok ok odire. Koro kaka omedo bedo kanyo, to oketo gima waluongo ni fibrosis. Obiro keto tielo bedo matek kabisa. Koro ochalo kaka gima jwala nitiere. Koro seche miting'o tiendi malo, to konyo gima waluongo ni venous return. Aeto e tielo bende kokuot kama, bende ni wan gi special socks. Wan gi waluongo ni compression stockings. Ma wanyalo rwako ne jatuo mondo mi odi tiende mondo oduok remo kadhi malo. To compression stockings go bende ok idhi adhi e duka na Nitinyiewo. nidhi ing'iewo. Nitiere kaka daktari, kaka wan gi lony makare mwapimo godo ni to pressure mane mowinjore bed ni nitiere e tiendi ka, pressure mane mowinjore bed ni nitiere e ng'ut tiendi, to pressure mane mowinjore bed ni nitiere bang'e. Koro seche mwating'o tiendwa malo, wa enhance gima iluongo ni venous return mondo remo oringi mondo odok mayot kamano. To kwatimo exercise to nyalo konyowa mondo pump back. Kwatimo exercise bro konyowa mondo mi pump back. En penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu thothudhno mag lwedo kaachiel koda katielo kotenore kata kowuok kuom tuo mar sukari. Po nono ni ok ong'iye maber onyalo kelo chandruoge mang'eny matamre gi nono. Daktari ok ang'eyo ni bende nitiere kaka inyalo thiedhe morum chuth koso koro ang' lifestyle kae ma koro nyaka waloki. Ing'eni wan waheroga wacho ni jotuo adieri. To en adieri mowinjore bende kata kiwacho adieri to owinjore adieri mabiro mamuol. Nikech tuo mar sukari en a lifestyle disease. Ok en gima wawacho ni wathiedho to en gima wa manage. En gima wanyalo manage. Ma bende nyalo dak adaka higni mang'eny mag ngimani kata ka ok obedo kode so long as ni wawacho ni pressure sukari obedo controlled. Gima duong' ni nyaka sukari no nyaka bed controlled. Kamano. Tielo mang'eny ing'ado kipimo kod lwedo. Wang'ene kaka koro wanyalo duoko chien thuolo mag ng'ado tielo kotenore kod tuoche aina gi nikech seche ma koro oseng'ad tiendi ing'e ni mano chandruok. Kamano. Koro mondo mi wageng' ng'ado tielo, mwaluongo ni amputation. En ni gik mane atemo wacho ka. Waluwogi. Waluwogi. Ki ng'ama fuong'o ndawa, we mano. Aeto kendo kopo ni sukari ni malo, wa control. Tim orako masawa sawa. Hakikisha ni wuoche mari en gi wuoche maber mabiro konyi ma ok nyal miyo mondo ang'owa iyud blisters kata mano mondo tiendi ohinyre. Koro mago kwatimo to wabiro control. Aeto bende ne physician mari nikech nyaka ine gi daktari mari mar sukari mondo okonyi ae mondo mi gigo te odhi maber. Aeto kendo bende inyalo neno cardiologist mari ma daktari mochung' ne weche adundo go. Kaka kata kisetimo mago jogo neno to ngimani biro bedo mana. Kaeto imakori kod laktar molony e weche mag chiemo makare mondo mi okonyi e weche mag chiemo kaka inyalo chiemo nikech balanced. Kamano. Balanced diet. To bende wawacho niya, to kata kopo ni kata ni samoro otimore ni tielo ng'adi, to mano bende koka wachako wadonjo kaka physiotherapist. Koro wabiro konyi mondo ibiro losni tielo mar prosthesis mwapuonji godo michak iwuothi ma bende inyalo timo atima gik moko te kata sports pod inyalo timo. Miduogo aduoga mibed ni idak adaka ngimani makare. To mondo mi wageng' mano nikech ber mondo ibed ni in gi tiendi original mondo badala mondo mibed gi tielo momiyi mar prosthesis. Kamano. Thuolo maya wang'a ne en twak maber na mokalo nikech an bende apuonjora weche mang'eny. Dr. Hamisi yiena mondo mi aduokni erokamano kapok watieko chenro ni. Wabedo ga kod weche maliekore. Iyudo ni e kor gweng' ng'ato ka winjo ka gimoro chuo tiendene, samoro winjo ka tiendene otho thudhno, samoro winjo ka lwetene otho thudhno. Wathoro ga bedo kod weche ma wawacho ni nyaka bedie ni gimoro tima ka. Mage misewinjo weche maliekore gi daktari? Magi ka sana sana kaka thurwa piny kocha. Ikwana ni odhiambo nyathiwa asedhi osiptal, osemany tuo to tuo ok yudi. Koro en samoro nikech pok watimo investigation makare. To magi gik ma asewinjo sana ni tienda winjo maka gimoro gwara asedhi osiptal pod ok oyudi. Koro en nyaka wafweny midhi ne daktari molony makare gi problem no. Problems gi te wan godo gi gin gi solution margi. Kamano. Iwinjo gima Dr. Hamisi owacho, onge gimoro ni tuo ok yudi. Tuo kotim nonro maber tibo yud ni en ang'o, to kapo nono ni en kony tidhi konye. Ka nitiere kaka onego bed ni iloko ngimani, bende nyaka wang' iti kod laktar mondo mi ilok ngimani mondo mi ibed kod ngima makare. Daktari, erokamano mathoth. Kapo nono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Antiere Nairobi ka, an gi clinic mara e Professor Nelson Awori Center. Wantiere third floor B6. Kanye mantiere Aran Kilimani Physiotherapy Center. En center mantiere gi jolony makare, kendo wan gi physio laboratory makibiro to wabiro watimo ni atima investigations makare mwafweny ni problem nitiere kanye, wabiro konyi. Kendo kanyo kibiro to wabiro konyi maber zaidi. Okay, miwa namba koso wabi abiya. Namba mar office en 0733 54 68 75. Inyalo nuoyo? 07 33 54 68 75. Kamano. Erokamano ahinya Dr. Hamisi, erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kwaluongi tiboduogo, ichak ipuonjo ogandawa. Abiro biro. Erokamano ahinya. Erokamano nyalo. Ne Dr. Hamisi waduoko ne erokamano makende. Weche maliekore nyaka wawerego kabisa. Ka nitiere kod chandruok ahinya, ka nitiere kod tuo mar sukari, nyaka koro wang'i kaka warito dendwa, lifestyle, yath mag tuo mag sukari, mago duto te nyaka iluri kaka laktar wachoni. Ne jogo picha ma wantiere kodgi e studio ka, erokamano makende ne director na Bob Wafula, erokamano. Ne producer na Papecho Okoth Nyameja, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni waketega mana ka ndalo duto te nikech ka awapuonjore weche makare kawacho ni ngima en mwandu oriti masani an iluonga ni Ruth Otieno.